nikech ing'eni winjo bed ni donjo skul achiel. Gima timore ni onge boldness in Sifuna. En misbehavior ma total to misconduct ma is enough for firing or otherwise dismissal. Ma Sifuna, dismissal mare was long overdue. Jakom was only tolerating him. To mana nikech Raila en gik moko adek. Jaduong' Odoyo Widi biro nyisi. Jaduong' moro nofuono na tie Raila Odinga. Gimiluongo ni rawo miwinjo ni. En Raila, Amolo, Odinga. Ji adek go eko ni ei Raila. Ing'e Raila ne onge gi nying, by the way. Raila wuon gi nokawo nying kwerene to kikone. Koro gin kwere mane nigi pachgi mopogore ne gigo bura. Gimomiyo ni inyalo yudo ng'ato yombe nomination mar ODM to dhi iro Amolo to Raila odagi. He end up ni ongo tiko nikech Amolo nogo bura gi Odinga gi Raila to gidagi. In one person gini iluonge na Gwambo. You could not understand him. Emomiyo Sifuna gini are people manoko understand Raila Odinga. Ema magerela ng'at ne paro no ng'ama lich ahinya chama. Chieng' mane wadhi wating'e wiwa to wating'e under instruction of Jakom. Ma gimetho go 10 minutes ago. Chieng' ma Kalonzo go bura moro ka moro miyalo weche manono. Dong Jakom gin go to Jakom pusore ni to dong irodhe ka. It is because Agwambo is Agwambo. Sifuna and some people didn't understand him. And wawach ni gimoro ka. Onge boldness in Sifuna if it is not the position he was sitting on mar ODM. What one year Sifuna koro beda ne bold going forward tomorrow. Kopo Sifuna can still fight beyond what he is now. Wabro waj Sifuna is bold. Gimati morema ja pojo wido wacho. Wan kako ganda luo. Anwa wanyisi. Anka bire oga studio ka. Okadwa ng'iyo gige national. ODM wacho ni national. But ODM en lokondwa dala wakocha. Sama Sifuna ne siko yalo kopingo president William Ruto. President William Ruto muka utich ma finance omiyo Mbadi. To Mbadi ni be mogoyo. President William Ruto muka utich mar sitima omiyo Wandai ni mogoyo. To President Ruto ni achielo ka utich omiyo Paranya mar cooperative to kogo Paranya. To Paranya, kamutingo Paranya, Osotsi and the rest gin gi group on their own. Gidwa pingo ODM nikech William Ruto tiyo maber goganda maluo. Ana dwa semo jowa kik ng'ato bugo gi Sifuna. Sifuna is a tool was to be used well, but tool no became blunt. Koro it was injuring Lueti. Sama beti beto godo to obedo madik makoro Lueti emoyenyo. What do? You throw it away. You buy a new panga. Gimatimore ni ODM is a party. Nyaki bed niya ka position of kaugi party ni wati this direction. To what they this direction. Ka in it was the another direction to you move to a different party. An ka ne poda feel ni adwani mondo joluo odio tigi serikal ka jo ODM ne poko biro tiyo gi serikal na wuka chunkor UDA kalando kalungo joluo mondo timango mondo bie serikal. Sama joluo no sebire serikal te eka neno ni ajowa koro thoth to ODM ni marwa emwang'enye wadoga nyon koma jowa thothie nikech ka koro nya wuoyo kama ji mang'eny tie momiyo nadok e ODM. Sifuna ka feel ni nitie jomoko mang'eny maloyo jo ODM manyalo support kata bedo senator Nairobi kata support agenda ge modwa pingo godo William Ruto to dhi oriwre kodgi but wan owewa ka wan William Ruto kama wantie two term ni ema wantie. Kopo ni party leader woburu dinge emo biro yalo gi President William Ruto ma pogruok moro bede kindgi tibiro land no ayanga to obiro ng'eni pogruok obedo ka koro kwa go tuta but so far so good makata wan oganda obiro kono party leader ni dhi kodwa maber kata kidwa difa kode to difa mus odhi kodwa maber. Mano is the position moganda nyaka kaw nikech king'iyo gik matimore thurwa sama owuoyo kodi ni gin gik manyaka wapaki, gin gik manyaka wadembi, gin gik manyaka wasungi nikech gik ma waonge ga go. To in ka Sifuna kuwuok mbatwa ni emogoyo.